Bisobe mag kanisa mar PEFA kotelnegi kod John Okinda opuoyo okang' ma tend Azimio la Umoja kod Kenya Kwanza okawo mar tieko ywaruok ma yande omienjo e kindgi kendo dhi nyime kod twak e weche mane ochwal kod kweth mar Azimio ne piny owacho. Okinda owacho ni gombo margi kaka kanisa en ni twak odhi nyime kendo onyag olemo mondo jo-Kenya obed kod kwe mochwere. Jodolono ojiwo kwe kaka mise malong'o mar nyayo dongruok ma pachoka. Komachielo bende bisobe mag PEFA dwaro ni piny owacho otim nonro makare kendo kaw okang' mar chik ne jogo moyud kod ketho kaluwore koda nek ma Shakahola. Bishobegi kata kamano okwedo paro mar piny owacho mar keto chike mang'iyo kaka kanisni tiyo ka giwacho ni mae inyal tim kod kanisni giwegi e bwo mabul mar NCCK. Migosi Dr. William Samoei Ruto, President mar Kenya, kaachiel gi moluor Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, former Prime Minister, kuom timo kinda mondo mi gigo mbaka, mbaka ma onge akwede, kendo wago erokamano ne mano. Wakwayo mana ni e mbaka ni gitem matek mondo kik giyie ne jowete mochung' e okang' matek ma ok bi yie mondo jowadgi ema mondo wachgi owinji. Gibed motang' ne joma kamago kendo kik giyienegi nikech wan kaka kanisa ne walemo mondo giwuo to wadwaro ni mondo mbakani odhi marum. To e mbakani bende kodhi morumo kamano ok wane rachne kata ka giwuoyo oko mar bunge to wakwayo ni kamoro amora ma giwuoye wechego te nyaka dog ki e bunge mondo gidhi gibed chik. Moko kuom jood bura opuoyo okang' ma jatend piny nyokawo.